Nyakorom Gajuang nyathi achiel owito ngimane kama moko ariyo oyudo hinyruok kendo ringgo e kar od thieth ma Jaramogi. Bang' tony e lak masira mar mach manomuoch apoya e odgi kar saa 4:30 mar otieno manyoro e gweng' ma Lisuka ei Kisumu West e kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Rombe mag lit kod kuyo okwako chuny jogweng', anyuola kod familia moro e gweng' ma Lisuka mayudore e kar chung' od bura ma Kisumu West. Ma en kaluwore gi masira makoch mar mach mani omuoch apoya kar saa 4:30 otieno mane piny orugodo kawuono e od achiel kuomgi moweyo ka nyathigi achiel wang' molokore mirni. Picha mako od Gideon Otieno Oyombe ma odong' apum ka onge gimoro amora mani oresi kopogore gi nyithinde ariyo kuom adek mane nitie e yot, mana kaka moko kuom joneno mani okuongo chopo kanyo lero. Koro ne nyora around 10:30 to kwase chiemo. Before kata 10 minutes room to wuok oko kogo. Ni awoguru oko. Nti won sofi rume ot woguru oko. Nti won sofi tho. Ka donjo tedo ka kati koywa kati laki kore ma waigi gwe dot to dot yaore. Kaka dot na yaore to ka ngiot. Ot no sawang to an extent maonge gima nwa nyatim. Nyithindo ariyo manowuok thurwa otiso neno malit to wan jogweng' wan be waneno malit. Gimoro amora orumo te ot. Gideon korka kore gi chuny lit lero ni dhoge moko okia kuma ochom ni mar masirano ne omienjo mana tok seche ariyo kende bang' kane owuok e ode kod jaode Caroline ka gidhi e liel nyamin mare Seme Kolenyo. Nyaduo ka saa 2 mawe nyithindo ka nyithindo nyiewo tedo manyiewo ne nyaka nyithindo soda mawe ka nyithindo madho ka wadgi tedo maringo machope liel gimoro saa 3:30 mwadhi mwadonjo mwachiemo dakika no simo donjo na gi jirani notis in kanye anan wuon Lavin odi liel mach gi nyithindo te ringi mondo mi ibi nya wuke liel kunyo ko kangiso kata min oda gimotimore kenyo kanyal ng'ite seche go nikech ang'eyo mirima ma en go. Man ng'ata kaka ne gigore simbe no ne giwacho mana ni ote mowang' onge nyathi mowang'. Kara ne gipanda to nyathi to wang' adier. Jowad notama. Ndoka notama na wacho gimoro mama nya wacho to na winjo ka luor makata kanyo no kachope. Kaluore ni en masira mane ojoko gi apoya. Anyuola no koro kwayo joma chuny gi ng'uon kod jotelo ma Kisumu County mondo ochopirgi okonygi kaluore ni masira no koro weyo gi duk maonge gimoro amora. Ana kwayo mana sirikal ni adong kaka unena ni gilew ni manyadhi go iko gik mane tiendagi emanyo an go na kwayo ni mondo ayudie kony aonge ot gimoro amoro rumo. Serikali nisaidie na MP wetu Rosa Buyu pia tusaidie Jennifer. En gima lit sana, en uchungu, en gima very painful. Okwan gi kwe ahinya kata gimoro ahinya kama wantieni. Ka nyathi wadwa iko diriyo nikech en kalubni podogo bese dhot ka nyiso nyaka wakuny bur mondo wadampe kamoro. Kwanyal keya kende nikech mago bodi mag nyathi. Anyuola no medo tielo ni kata mana chenro mag iko weche yudo ot machielo ne familia Gideon yore yawo skunde ne nyithindo koro en lweny kendo gin kod fuok maduong' konye manyalo resogi. Wakwayo kony mondo wayud kaka ikowo nyathi to en bende kaka odong' dukni oyudie kata ot moro monyalo chako go gi nyithindo modong'. Serikal kanyalo konye gimoro amora ma serikal nyalo konyowago mondo konywago. Adwa ni mondo akwa jotenda madongo. Wan gi mwese miwa Ronka, wan gi mwese miwa Ojianda, wan gi Rosa Buyu, Olago wuon Alwoch. Jowetewa gi mondo wuog oko mondo make bad dalani mondo jowagi oyude kata gik manyalo rwako kata lep nyithindo mag skul, books. Nyithindwa gi skul osechopo medhi yaw to ok ginyal dhi nikech onge gima ginyalo dhigo skul. Nyathi mane owito ngimane no mirni mag ringre noseter e kar kano ringre ma Jaramogi. Nyithindo ariyo mane otony e lak masira makoch mar majno bende ne oring godo e kar thieth ma Jaramogi kendo ne osegolgi. Obila ma Kisumu West mane ochopo e dalano yango ni gidhi nyime kod timo nonro ewi gima dine kel masira mar majno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Lisuka, Kisumu County.